Nairobi. Migao mar tudruok pinje maoko oyango ni twak dhi mbele mar neno ni Jokenya mane omaki e piny mar Tanzania e kinde tulo manomuoch bang' yiero owe thuolo. Ka gitwak gi jofwambo gikwero oganda Jokenya ni kik tem donjore siasa mag pinje malibamba kaluwore ni chike matayogi opogore miyo ginyalo neno makolwer. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. E twak mane gibago gi jofwambo e liari mar migao mar tudruok pinje maoko, migao no oyango kenge magisebedo ka gikawo mar rido tudruok makare gi pinje maoko kendo jiwo arita ne Jokenya mantie pinjego. Jotend migepe mabende e jatend migao mar tudruok pinje maoko Musalia Mudavadi osingo ni gitimo duto manyalore mane ni Jokenya mane ondhi e piny mar Tanzania e kinde ng'anyo ma bang' yiero oduogo e pacho kae ka bende gigolo siem mager ne oganda Jokenya ni kik donjre e siasa mag pinje mag libamba. 8 Kenyans arrested in different police stations across Tanzania have now been released. 3 Kenyans are still being held, 2 in Arusha and 1 in Dar es Salaam police stations. However, there are 2 unresolved cases. 1, a Kenyan by the name John Ogutu was shot dead on 29th October at around 7 p.m. in Goba Center of Bungo district in Dar es Salaam. His body has not been traced to date. We are in a different context from a constitutional standpoint, from the domain of the extent to which our human rights are protected, from an institutional architecture standpoint. There are protections that you can enjoy in Kenya that might not be guaranteed in other contexts. And so it behooves us to be much more responsible, much more circumspect when we insert ourselves in the political processes of other countries. Mudavadi okwa oganda Jokenya mondo bed motang' gi ongoke mawuondo gi ni dhi miyo gi tije e pinje maoko. To kar mano, ditio kodgi ka wasumbni ka bende oyango ne gitemo manyalore mar neno ni Jokenya mane ondhi Ukraine ka donjore lweny manie kind Ukraine gi Russia owe thuolo. Over 200 Kenyans may have joined this adventure or misadventure, with some of them being former members of Kenya's disciplined services. It is estimated that recruitment networks are still active in both Kenya and Russia. The Kenyan embassy in Moscow has reported injuries among nationals and others stranded after attempting recruitment in the war efforts. Musalia odok ne jatend piny Kenya William Ruto ni ne ok osiro kweth mora mora e piny Sudan kaluwore gi romo mane obedogo gi kweth mar RFS kowacho ni chung' mar Kenya en neno ni kwe obedo e piny Sudan kaluwore gi tulo madhi mbele piny no. Mana kaka ne piny Kenya bende ne oro jolweny kelo kwe e piny mar Haiti. People tend to forget that here in Nairobi, President Ruto had direct communication with both Burhan and Hemeti. He did not favor any side. Kenya stands for one Sudan and a peaceful Sudan. Familia mar oganda Jokenya modinegi e pinje maoko ntiere kod geno kaluwore kod singo mochiw kod migao ne gitemo duto maginyalo mar duogi e pacho kae ka piny mathoth penjore kotenre ni to en ang'o mamono kelnegi bura e thur kae kaka itimo ne oganda ma omaki e pacho kae maya pinje maoko mathothne ithoro ter e pinjegi hemimako negi e bura. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Jatend piny Kenya William Ruto chako limbe mare mar ndalo 4 e gwenge mag Ukambani kendo chayo kweth